Mano kineno en transformer nyakwar Ramogi Ajwang'. Transformer ma kamae koro kelo ng'anyo mamuol e kaunti ma Kisumu. Transformer ma kama osemiyo stima olal e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu to ahinya e kar dakno ma Nyalenda. Nyalenda odiochieng' ma kawuono gibago mano ng'anyo moro mamuol to ka ichane odiochieng' ma kawuono ne gimedo mana seyo piny owacho kaachiel koda sirkal mar kaunti mondo mi ochwalnegi arita kwe e yo moro makare. E kinde ma stima olal, jonjore nyalo yudo thuolo mar timo monj makoch kata jokuoge nyalo chako chenro mag mako ji e konde mopogore opogore. Ng'anyo ma kamano ang' waluoni mondo wawinjgi ni gin ywak mage ma pod gimedo chwalo ne sirkal mar kaunti kaachiel kumano bende mar wanya wacho ni mar piny Kenya duto mondo orang ni arita kwe adieri ochopo e yo moro makare. Kamachielo nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere ringre mano ka warango e kaunti ma Homa Bay, mano kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya wantiere gi jofwambowa mantiere e gwenge ma kamago. To e kaunti no gima timore e alwora kanyo e chenro mar mbaka romo kawuono wach ma wayudo nitiere ringre mar jal moro ma dichuo ma okwany ringre mano machiegni kanyo mantiere ei classroom mano Rapogi Primary.